kaka migao mochung ne mine, I think is the largest women organization in Kenya. Watemo build capacity mag mine. And ko wacho weche mag nikichi wacho issues mag two-third gender role. To king'iyo Maendeleo karka, ibiro yudo ni thoth mine ma jo Maendeleo, thoth mine ma nie siasa right now. Gin mine ma at one time or another negiri interact gi Maendeleo ya wanawake. Anyalo kwano ni kaka mine kaka koro Phoebe Asio ma wacho go, anyalo nyisi mine kaka Charity Ngilu, to kacha kadugo kendo korwa dala e pacho. Mondo koro ng'eni to jo Maendeleo gi. So most of our members what your platform ma mine nyalo tegorego kisiasa mondo gichung nikech samise miyo mine duol mo nyalo chung godo mondo wuo godo kendo mondo tache cha onen. Iyudo ka koro yotne mondo otimango okaw issues mag kaka kuro mag siasa gi. Koro ko wacho two-third gender role, that is something that is very engima nyaka wawuoye maber. Adiri constitution kano keti to no kete mondo okonywa e yore mag gine mondo okel mine bridge that gap mondo miwa that 30%. Mano no osebede kendo no wamora ahinya nikech ne watemo koro mondo at least women manie grassroots mondo bendo yudango opportunity nikech lere kendo mine ineno ka ne tek matin. Lero e kind mine gi chuo nyoche bet kadwa pek matin nikech challenges ma mine bedo godo kaka koro miyo iyudo kaka koro miyo mondo donjie e issues mag siasa no iyudo ko go through a lot of challenges mondo chopi kata mondo chunga mo declare ni an koka koro Caren adwa chung. It takes a lot of courage. Mano number one. Secondly, iyudo ka resources go bende onge nikech siasa is about resources. Ki onge pesa okinyal chunga na dwa go to wan gi mine motegno malich but because of challenges magi bedo gogi nok ginyal timore nade nok ginyal wuok. Koro wach mar two-third gender rule ne to nokonyo wan nikech Maendeleo bende ne nitie forefront ka champion this. However, gimunego wang'eni to two-third gender rule okonyo wa to what extent nikech wan ng'ini Maendeleo is about grassroots. Nitie migao mopogore ka kanisa wach ma champion gige mag mine but the only organization mang'iyo ni to that mama mina this kata mino chieng or Wanjiko kake wache gacha bendo yudo haki ne kata ratiche monyalo chopo go mo wach ni anaonge pesa anaonge gin but anyalo chung maduonda otimre nade owinjre. Yeah, so kanye ma wantiere makoro mane pogruok mar